Riwruoge mag weche mag kwe e piny Kenya mangima dwaro mondo mi piny owacho otim chudo ne jogo manoyudo hinyruok, owito ngimagi kod lal mamoko e kinde koko mag tok yiero ka achiel kod riwo wi oganda e kinde ma gichako kampen malando kwe e piny Kenya mangima motelo ne yiero 2027. Jafwambo marwa George Juma nitiere kod ler. Bendera mabor ma ogik e piny mangima ma otisga Global Longest Peace Flag ne omolo e kaunti ma Migori. En bendera mane orwaki kod riwruoge mag oganda ma opogore opogore makedo ni kwe, jotend arita kwe e kaunti ma Migori kaachiel kod apisas e piny owacho mag kaunti ma Migori. Thoro maduong' mar rwako bandera ni e kaunti ma Migori en malando kwe kod riwo wi oganda ma otelo ni yiero mar higa mar 2027. This is not a prerogative or a preserve of the national government. It is not a preserve of the county government. We also have community institutions that can be very, very important in terms of bridging some of the gaps that we have. Kwethni manotele kod provost mar Kategro International Peace College Dr. Kennedy Waningu wach ni pogruok pod nitiere kind oganda jo Kenya, pogruok ma ikelo kod siasa, ywaruok mag dhoudi kaachiel kod mamoko. Peace and coexistence of peace, harmonizing communities on matters peace, especially the election is at the corner. So it's critically very important that we do this for the sake of the peace coexistence in our country. I think dialogue is a big thing that we miss, and we need to embrace it, where people sit down and talk and understand and share ideas, and I think that would work well. Raila Amolo Odinga that we just buried recently, and he championed peace in the entire county, in the entire nation of Kenya and Africa. That is the legacy that he has left. Dr. Waningu wacho ni moko kuom gik ma onego tim ma oto yiero maduong' mar higa mar 2027 en chulo jogo maneno hinyruok manowito ngimagi kaachiel kod mago mane owito mwandugi e kinde tulo mar tok yiero kaachiel kod chiwo hocho ne jogo iko mane okalo midhiechegi. There are still people ailing, and that is not something to give an assumption. No. Why? A sick person, until they are treated, they are not healed, they are not cured. So what is the medicine of this? The medicine of this is us to come out, begin the process of healing these people. Jokedo ne kwe gi bende koro kono josiasa mondo were kod puso weche manyalo kelo tulo ma otelo kata bang' yiero. We are experiencing a scenario where the campaigns for 2027 are coming rather early. And we are beginning to see very active pronouncements, some of them that are not very positive. And I'm just calling upon the political class, both in this county and outside Migori County, to really exercise restraint. Jambete mar kwe county ma Migori Bishop John Abisai wani yurruok mag tong' kaka mano mantie tong' county ma Migori kod Narok bende ber ka itieko nikech mage manyalo nyayo tulo e kinde siasa. Of course, there has been violence all across the borders of Kuria and Narok, but we want to request our people to sit down and dialogue. Jodole e kaunti ma Migori ka otele ko jakomrok ma Bisobe e kaunti ma Migori e Sauju Bando wach ni kaka jodolo gidhi nyime kod kelo jesasa e kaunti ma Migori kamoro achiel kaka yo mar kelo kwe e kaunti ma Migori ma otelo ni yiero mar higa 2027. Wapango county prayer meeting tibiro yudo ka jomoko wacho ni an ka ng'ane dhi ok abi dhiye. County prayer forum ok en mar ng'ato. George Juma, Ramogi TV, Migori.